Kawadhi nyime wechego mag somo eni moko kuom skunde mapacho kaeri koro to ywak malich mokalo mano kaluore koda karema mantiere gigo mabende koro to itiyo godo e somo mar CBC to ahinya mano mar science. Kane oloso koda ka jofwamb weche japuonj maduong' e skund primar maong'ere kaka Sinoko mayudore e kar chung'o bura ma Kandui e kaunti ma Bungoma mano Mikai Ann Akecha koro to ywak malich mokalo ni skundno okoso gigo mabende ginyalo tiyo godo jopuonjre e yono mowinjore. Japuonjno koro to golo kwayo makende ne jokanyo e sekta mar somo kaachiel koda ka piny owacho mapacho kaeri kokalo kuom tend migawno mar somo mondo mi koyie to wuog oko mar neno ni ochiw ne skunde gigo ma owinjore ma ginyalo tiyo godo to ahinya e somo no mar science. Allow learners to interact with our science materials and activities with the intention of helping them develop interest in science and mathematics. They are able to help us interact with the STEM resources, which is going to uplift the standards in the STEM pathways. I'm happy that my teachers have also interacted with the resources because some we have, some we don't have. But now we are going to know the right things to make sure that are available at school. The children are also happy because I've seen the way they're behaving after interacting with the semester team. So we really thank God and hope that this practice is going to continue. Changamoto iliyoko nafikiri ni vifaa. Naitwa internet. Hatuna internet katika shule yetu. Hatuna vifaa vya kompyuta ambayo inaweza tumika katika mafunzo. Kwa hivyo labda kupitia serikali inaweza tusupport, tupate kompyuta, tupate internet ili tupate kusaidia wanafunzi hawa.